Bas nyakwara Mangajwang' e dala mantiere ni, dala ni nitiere e gweng' miluongo ni Got Nanga, mano e sub county ma Ugenya e county ma Siaya. Kama wabire ni nyakwara Mangajwang', wabire e dala mwadwa wuoyo gi achiel kuom jothieth madongo mathietho kotiyo kod yor nyaluo, thieth machon mar nyaluo, mana kaka wasebedo kwang'isi ni joluo bende ne nitie kit thieth mekgi mane githietho godo. Ka koro dala mwadonje ni endi nyakwar Mogajwang', adwa teri achiel kachiel mondo ing'e ni joluo ne thieth e yo mane. Ot mineno kora siemo ni niendi, ma e ot mane welo ka nobiro, welo ma, ma jotuo ka nobiro to ne bedo ka. Mana kaka dho kisungu samoro iwinjo kiluongo ni waiting room e osiptal. Koro joluo machon Bende ne gintie gi kama ne ka welo obiro to gibiro gidonjo ka endi, kaka gisedonjo ka to koro gibedo. Ma e kama ne welo bedie. Ma e kama ne welo betie kendo ka gisebedo ka to girito arita, moro ka moro iluongo, moro ka moro iluongo, moro ka moro iluongo nyaka ang' thiedhgi ma girum te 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 te. Koro kae kama ne welo betie e seche mane gibiro mar mondo mi giyud thieth. Welo mawuoyo kuomgi gi gin jotuo. Ne bedo kanyo. Ka goli kanyo endo nyakwar Mgajwang', joluo machon ne thiedho gi juogi. To juogi ne miyogi kit gik mopogore ma githiedhogo. Koro kaka miyo mwadwa dhi gogo mbaka ni endi, en no juogi nomiye kit bandera ariyo. King'iyo ka ibiro neno bandera ni endi gi bandera ni endi. Magi moko kuom gik mane juogi omiye godo, mothietho godo. Bandera gi nigi wach ma gihulo kaluwore gi juogi, macha bende nigi wach ma ohulo kaluwore gi juogi. Mopogore gi mano, juogi ne nitie kama ne dakie. Kaka koro kama wawuoye ni endi, juogi ne dak e odni. Ineno odni, ot mathin mineno mar mar lum mobedo kani, kae mane juogi dakie. Koro miyo ni endi mwadwa dhi gogo mbaka, juogi mare odak e iye ka. Ma samoro ka ng'ato ka jatuo obiro, to kaendi ema obiro to ka juogi osemenyone kokadho eh, kuom odni endi, bas kato ng'ano koro owuogo kachiel kachiel to obiro godo e odni. Koro odni endi e ot mane ithiethie. Ma e ot ma koro ne ithiethe ma jatuo koro biro kaendi, kosebiro ka to koro jatuo bedo piny kaendi. Koro kosedonjo ka to iyudo kit gik mopogore opogore mithiedhogo. Ibiro neno e odni endi kit gik mathoth ahinya mobedo ka. Eh? Kit gik mathoth ahinya mobedo ka mane ithiethogo. Moro ka moro kaka ineno gi nyakwar Ramogi Ajwang' nigi tije. Bas, magi te wadhi yudo mana e mbaka mwadhi bedo godo. Mbaka mwadhi bedo godo gi miyo niendi, adhi leroni mago te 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 kaka gigi ne thieth. Ani wololore nyakwere papta nyakwere njugu galoni yere apamo. Ani wololore nyakwere papta nyakwere njugu galoni yere apamo. Ani wero segodo kuchamba wuondo molo gore wude nyawai. Adiro molo mina chiando. Wadwa ni wagoye kodi mbaka mana matin odhiambo ma kawuono niendi. An kaendi kod miyo ma wuon dala niendi ma ang' wanago godo mbaka. Nitiere sigana mamit kata mbaka mamit ma en godo mwadwa ni wawinj kokalo kuome. Mama, inyalo chako gi nyiso jopiny nyingi. Nyinga iluongo Wilfrida Lo, anyar Ugalo Kobanda, go Odiado Ithua. To ka an to koro dalana kama tede, Kotula Konyonge. Erokamano. Erokamano ahinya mama. O, wawinjo ka waneno ka iting'o gik moko ka. E aneno kaendi agwetni ariyo madongo. To me aneno michak iting'o nendo be aneno ka gimoro iting'o ko ma, ma en ang'o miting'o no machielo ni? Ngai. Ma ngai. To magi agwetni. Ma to kama iyang'e diel to mano kama iyude yath. Eh. Koro inyalo nyisowa ni to ang'o omiyo iting'o gigi? Gigi. Gima omiyo ating'o gi. Oh, mama nonyuolo nyithindo abich to otho te. To kane juog tuch kuom baba, mag kwat mar iluongo ni mama Okuyengo, en ajuoga ma Ugenya mane ichiedho kata Muganda kokwako giri. Bas koro baba ne en nyakew. Koro Yengo Nyamang'ura ma nonyuolo baba, to baba nonyuol Isimba kane ae to Yengo kane odhi tedo Alego Komenya, to nonyuolo Galo Isimba. Koro jo Komenya ne nego anega nyithindwa gi. Kane ng'ato owacho ni baba in go in ga jaka in ga jakanyo wadog Odiado. Koro kane baba owinjo kamano ne gipondo, ne owe dhogi kuro, nowe dieke kuro. Koro ae nodhi Odiado. Kane odhi Odiado norwake maber kaka wuod obanda maduong'. Odak kuro, kabed matin, odhi, ka mama yach nyathi, ka nonyuol to nyuolo nyathi ma wuoyi tichako no mama koyengo. Kane ae to kinyuolo nyathi ma nyako maluwo bang' mano, to nyuolo okinyi kachopo otieno to tho. Tae koro juogo koro yie baba piny. Otuo atua siranda higni 4 kane osetuo to ng'ato nong'ayo koa gumba nenodak gine kaego. Kane ong'ayo koa gumba ni ne kadho kadhi chieth akek to neno ka wacho ni ng'ama ywaga dala kama ler ni odhi kure to ng'ayo nojier matek to kane owinjo ot be koro jier kok giromo kod ng'ayo diere to imake amaka. Neno wachone no obando wachne jalego dichiedh wuoda ni to oyie ni ee. To wacho ni ka dichiedh wuoda ni oyie mondo ichiedhna e. Bas kane obedo kamano obanda nowacho ni ka dichiedh to wachna gima dichiedhe to wacho ni odwa dhok auchiel. Neno obanda wacho ni ka dhok auchiel midwaro ayie ka wuoda to kuo. To wacho an koro kiny adok alego tadhi duogo ka kod ji auchiel. Nobiro gi ji auchiel, mon 3 to gi chwo 3. Ema kane a chande to koro iloso kar iloso were mar juogi neno bur makunya oko cha kendo bur ma idiere pokana. Burno kende kane oselos kamano ot mar lum kende ng'ayo nokawo siling nokawo dhok 3 odni. Loso ot mar lum mathin ni. E ot mar lum mathin ni ilwako go juogi. Koro kane ae koselose bas baba ne koro nyo ochiw okwo obedo mangima. To an nyathi mane okwong nyuolo ka nene juok koa e juogi. Manyiso ni koro in jathieth. An jachieth kienyeji. Tithietho gi juogi. Achietho gi juogo ok achieth gi majini. To juogi mari mane ithietho go ni ne Ne mar awuor min omamo to mamo ni e kwar baba. E mamo ne kwar baba. E to mang'ura ne en wuo machogi odgi mang'ura notho koro pidho nyar owadgi. E kopidho nyar owadgi to chiege ne min mare ne jachieth. Koro mani nyayuore. Koro kane ne nyayuore ni mako ich. To mako ich kani oda wuor. Ayudho tedo alego. E kaka ne juogo mako baba. Bas nyakwar Ajwang' mana kaka iwinjo no endo, wawuoyo kaendi kod miyo mineno wabedo godo kaendi mana kaka iwinjo oselero ni nyinge chande, ma en jathieth nyaluo. Gima nyaka ing'e nyakwar Ramogi Ajwang' en ni joluo bende mana kaka ogendni mamoko ne nigi kit thieth mekgi mane gitiyo godo e thiedho oganda. Nikech ing'e ni e kinde machon kata higni moko machon kendo kane wasungu pok nobiro to nitiere kit thieth mane jorotenge, jo Afrika ne thiedhore godo. Nikech e thieth masani to nitiere ma koro sani itero ng'ato e osiptal to ipime tiyudo tuo matuoye. Nikech nitie gik mipimo godo ji mang'eny, nitiere gik ma kit masinde mopogore opogore opogore mithiedho godo ng'ato kata mipimo godo ng'ato mondo oyud tuo. E higni ma sani iwinjo mana kaka ni inyalo kaw ng'ato titero oko mare maduong' kata oko mare matin, kata ikawo rembe, kata ikawo olape, kata ikawo kia gik matindo tindo mantiere kuome inyalo tere e laboratory tidhi ipimo tiyudo kit tuo matuoyo ng'ato. Mano kit thieth masani. Wan nyaka gi thieth masani mamoko iluongo CT scan, moko iluongo nitie nyinge mopogore opogore mok tang' akwani sani te mawayudi kata mwatiek kwano gi sani te. Mano kit thieth masani. E thieth machon mana kaka iwinjo dani lero, en ni thieth machon ne onge masinde mane ipimo godo tuo mondo oyud tuo. Gima joluo ne timo chon en ni joluo ne tiyo gi juogi e thieth. Juogi ni endi ema ne ng'iso jathieth gima tuoyo ng'ato. Kendo juogi ni endi ema ne ng'ise yath monego miyi kata yath monego ng'wedni mondo mi othiedhi. To juogi ni bende en gimoro manok gore mana kuomi kamano. Thothne juogi ne a kuom kwaro, kata samoro a kuom dayo, kata samoro a kuom wuonu, kata samoro a kuom minu. E kaka ne juogi gore kuom ng'ato. Koro ka juok thieth ogore kuomi, tithietho. Ka oonge kuomi, ok inyal thietho ma kata itim nang'o to ok inyal thietho. Koro ma gima wawuoye kawuono, ok wawuoye kit thieth manyasani. Ooyo. Wawuoye kit thieth manyachon mar jaluo, ma jaluo ne tiyo godo higni machon kapok ne misungu obiro, kapok ne jowagunda obiro, manokelo kit thieth masani ma koro ng'ato dhi e osiptal cha. Ma wawuoye kit thieth machon kane osiptal onge kaka jaluo ne thiedho ng'ato. Adwa ni kanyo iwinj maler ahinya ni gima wawuoye sani ok wawuoye kit thieth masani. Wawuoye kaka joluo ne thietho higni machon kane thieth mar misungu mar osiptal ne pok obiro. Mano e gima wadwa ni wawuoye. Kowacho ni ne ithietho gi juogi, juogi mane ng'iso kit tuo ma ng'ato nigodo, juogi mane ng'iso kit midhiero ma ng'ato kale, nikech nitie thieth moko mag joluo machon ma nok inyal yudo. Nok inyal yudo gima tuo ng'ato kipimo kuom thieth masani. Nikech jothieth machon ne nitie gik mane gitiyo godo mane ng'iso tuo mane tuo ng'ato. Iwacho ni in kit thieth mari mar juogi mari noa kuom ng'awa? Noa kuom minu koso wuonu? Kuom dan baba wuon mina mama. Noa kuom dau? Dan baba. Dan babau? Ehe. E mano kaka ne koro ichako thietho? Hapana, mano kane ae kama baba osekwo, koro baba nochako chieth. Koro nochiethoga. Bas ae koro onyuola, koro kosenyuola kabedo mopugno koro ahuega hama to japido bet koda but kendo. Natugna mana wang' kani hama kendo awang' kani hama. Bas koro naywak ikelo yien mag mach kane iketo ok donj, kane iketo ok donj. To juog nonyiso baba, nyathini en mabiro tiyo tijwa ni, dhi om manyas ma igo timiyo madho biro kwo. To kaka nomiya manyas nakwo akwoya kendo makata ok oket yath moro amora. To kane pod atin, kata kanindo, taleko aleka gima nineno gima hama hama, to ing'wed yath ma hama hama, itimo hama hama, kitimo hama to thiedho ng'at matuo. Mano e kaka nang'e tijni. Koro ne juogi ne kelo ni kit yath e lek. Nyisa, kane pod atin, kasepong'o nyako nodina ndalo adi? Adek. Dino tipo na juog noketho. To kata ka ng'ato dwa tho e gweng' to awacho ni baba nyiri ng'ani biro tho to ikwera ni kik iwach ling' aling'a. Koro aling' aling'a ok awachna. Nyiso ni juogi ne nyisi kata ng'ato biro tho. Eh, ng'ani biro tho to bas atho adier. To tho atho adier. To kata sani ang'eyo ang'eya kata ka gima dwa timore kata e gweng' kaka mama to ang'eyo gima mama dwa timore to ok anyal wuoyo. Aling' aling'a. Kelni akela to kaka sechegi ai koro nochiw gimoro kaka gagi. Koro gagi ni iyienge bi ole ng'ato piny to kiwacho ni ng'ato wach to ng'e ni en ajuoga ochiedha. To kibukri iwacho awacha to wacho mano ng'at momer. Kaka ne joma chon oketo wagno. Bas koro nochakre na kamano nyaka aya pong' kabiro tedo ka. Dala ne en dala maduong'. Abiro kaka odwa siranda ni piny. Ka kayach higa mokwongo. Bas koro abedo ka abedo ka wuon odwa otho. Koro ka chiegni nyuol, to jogo wachona ni ka wadhi dala kucha go ka ni ang' ne tho. E kor ka ne tho kidi tho. Chung' wadhi dala kucha. Ka gicheso nyathigi ne wabiro tho. Nene acha tadhi korwa. Kane adhi korwa, to atieko ndalo adek. Koro ne iya ochako kaya. Kane iya ochako kaya, koro otamore koro. Otamore. Koro adhi omo mtoka mondo oter osiptal. To kane mtoka chopo e ngach ni i. Wach na ok onge osiptal ok wadhi. Nyathigi ne mabiro tho. Hiok sani. Sani bende hiok. Nyathi ma wuoyi. Bas nyathini kane osewuok kamano, abet ka, kane abet ka e ora okel wach ni chuodi onyuol. Nokel wach ni ora ni chuodi onyuol. To siling ang'wen chon en pesa maduong' ahinya ring'o kilo ariyo. Koro kane nogolo yuore bokelona chiemo, okelona pesano. Nanyiewna kodo chiemo to nwang' ka mama mane tedonaga adhi kulo to mhia to piel. To wachona ni mama nyako wang'e tek kabisa. Wan dhiechwa kik ga oko. Ai dhiero ndo ikena kacha dhiechwa kik ga oko. To kaka nowachona no, tabet manobiro tedo chiemo mama ni chiemo kosechiemo mama ni oa. An koro abet abeta kae. To ka mama ni ose wuoyo koda odhi to awachone mama nyiri. Dhako no osiemo na wang'a kawacho ni hichigo kik ga oko. To alo mhia. Kare en mana wuoru. Mama wacho ni ai dhano mhia manyo thagwa dhako ni nego mhia malit manadi gawa. To an koro ok ang'eyo kendo mhia oneg nade mhia ngima ngima. To adhi luok kaka naduogo ok nachako dhodho nyathini. Kaka nyathi nyathi ywak aywaka riere arieya. Dikiny to wacho ni mhiani ok wiyi kan ndalo. Iting'o ndalo cha ne en ga nandiga. E otuo ting'o ndiga okela ka. Okela ka mhia tho. Koro ae yik mhia ka koseyik mhia ora to an go kola. Ang'o mane onego nyathini? Wach kende ma mama cha owuoyo cha. To Juogi mane onege? Ijuogo dag wach gino. Koro kane acho ting'a mhia okela ka, mhia tho ka, wayiko ka, to To oracho ni kani onge gima onya golo. Kadidog Uganda ir wadu kuma itiyo gana, doguru adoga gotieno agamna chiemo. Ora nodak e gunda ka, ka en kende. Koro wik, kotieko wig ariyo jaoda kelo ting'o chiemo gi ndiga, kelo ne rech, kelo ne kata branget moumre to dak adaka kanyo. To wan wadak Uganda. Kaka nadhi nachako anyuolo nyathi moro Uganda. Anyuolo nyathi Uganda manyako. Koro ka nayach wuoyi mon odno, ot mineno maduong' no, to nyathi manyako ni, koro nyamara to friji ne ni machiegni odhi otuomo pi obiro. To kar odonjo otuomo kong'o omadho to awacho eh, to kendo madini ng'ina kong'o ni. Kaka nawacho ni miya ariera ariya ma eh, ya notho bwanindo go siriri. Apenji, gima ne nego nyithindo gi ne en juoki ni? Juok ka gima ne nego nyathi Ema an nego achieth nyithindo. to abe aluoro. Bas iwinjo gima timore nyakwar Ramogi Ajwang', wawuoyo kaendi kuom juogi kendo kaka juogi nitiyogo e yore mag thieth. Iwinjo ka dani lero ka ni yani, juogi onego ne nyithindo ka gima tieko. Koro gima wawacho en niya, juogi mar thiethni samoro ka ogore kuomi to samoro pok ichako kode thieth to onyalo hinyi, onyalo nego ni nyithindo kabisa nyaka bi lose, koselose maber ma koro ichako kode thieth, eka koro samoro eka koro wiye kwe kendo nyithindo nyalo bedo mangima. Wadwa ni waywe, wamuony mana olawo matin kata wamodho mana pi matin, waduogo e tielo mar ariyo. E tielo mar ariyo koro wadwa yudo kit thieth mar nyaluo kaka dani ne thietho kokalo kuom juogi e yor nyaluo. Mano e kama waduoge nyakwar Ramogi Ajwang'. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Bas kuom jong mana kaka naseng'isi ni wadhi mana e yueyo mathin, wamodho mana pi mathin kata wachako duogo cha. Waseduogo kendo nyakwar Ramogi Ajwang', wadhi nyime gi sigana mane wagoyo e kit thieth mar nyaluo mane ang'isi ni en thieth mitimo kokalo kuom juogi. Nang'isi ni juog thieth ni endi en juogi ma kogore kuomi to tichne tek ahinya. Kendo kok itiyo kode e weche mag thieth to onyalo nego ne nyithindo ka gima otieko. Iwinjo ka dani olero ni yani en nonyuolo nyithindo tho athoya, onyuolo nyithindo tho athoya. Kowuoyo awuoya kuom nyathini to nyathino tho. Kowuoyo kuom gi to iwinjo ka noseng'isi kata sigana motelo kacha ni en ne juogi okete ma kata ng'ato dhi tho e gweng' to oneno ane kendo owacho kata koro jonyuolne nokwere na ha we wachoga, we wachoga nikech kiwacho to ibiro kawi, inyalo kawi kata ni jajuok. Koro ok onego bed ni iwacho, iling' ga aling'a. Mano e kaka juogi mag thieth tijgi tek. Koro kosedhi mosedhi olosi molose maber, bas koro chaka chaka thieth. Aneno kaendi ka ji orona ote kaendi. Aneno ka Dalmas Gayo Makorego wacho kaendi ni Rabala Kwasi warga chieng' anenie e wang' jowi. Anenie e wang' jowi e Ramogi TV. Erokamano ahinya Dalmas Gayo wuod Kochia. Owacho ni en kaendi kendo onenwa ginenwa ka kod min ode Rosemary Gayo. Erokamano ahinya. Sophie mar Homa Bay bende ng'isa ni en bende onenwa Ramogi TV kaendi kendo mano ok nyal baye kata be nang'o. Athiang' Mang'are wuod Kalkada Alego bende wacho ni en bende onenwa Ramogi TV Kendo oluwo chenro mar 111 kaka pile, Jakwar Mwajwang'. Bas ok wabi dhi mabor ahinya, adwa ni wadhi mana nyime kod sigana chande. Dani, aneno kiting'o gik mopogore opogore miwacho ni magi gin gik mitiyo godo e yore mag thieth. Agwata ni ne en mar ang'o? Agwata ni en mar en ranyisi kama iyude yath. To mae kama noya sama niyang'o na diel kiloso juogi e picha mae. Oh. Manyiso ni juogi nyaka ne losi kendo eka koro ithietho. Nyaka yang' diel, diel iyang'o ka ibung'o chieng' migero otni. En ka chon ka ichopo koseromo samoro otieno. To gweno ing'olo e tado ma wang' chieng'. Chieng' no en ema huloga wach. Gima chieng' no. Koro koseng'ol gweno gweno mana ndha e tado. To remo chwer to tone manyas timadho. Koro kiny eka koro igero odni. Eka igero odni. Koro odni tich ni ang'o? Odni Odni ema juogi ninde, ema juogi odakie. Odni ema juogi ninde, ema juogi Odak odakie. ada. Koro gidak e odni. Koro ma endi miruwe yath, to ma ema ing'ade gweno. Ma e, ma udo yath. Ma mar udo yath. Ma e, kama ing'olo diel kiyang'o diel. Ing'olo diel tiyang'o diel kanyo. Koro remb diel no itimo nade? Imadho koso itimo nade? Ok amadh. Remo itero ata diel itero ateda. To remo no tichamo, inyalo olo aola ring'o no to puoto tichamo achama. Ichamo achama. Koro ngai ni to tije ang'o? Ngai ni en mfano kaka mar yie ma kwang'o gine picha, kata yie mare ni ot kamano napana kode. Ijuogi mane dwaro ni mondo obed kamano. Koro juogi en ere kaka juogi thietho kode? Juogi thietho kode? En kagole, bakete ka kasekete ka, to adwa ka ng'ama kare kama kare kethore madalane kodong' kadwa lose. To chung' omako ta bandera ma kondi cha. Ma bandera no ni bandera omako bandera no hama irigo. Bandera go nigi tich te. Mago nigi tich te. Kachung' hama iri kopo aja Kristo to an gi juogi. Oh, ja Kristo to in gi juogi. Oh, koro bandera achiel tije ang'o? Bandera machacha. Machande go ema koro ema chiethe. To bandera machielo? Machielo ni to koro madha mosire. Madha mosire. Koro kaseng'o Koro ngai ni wacho ni ng'ama kare kethore. Kasemako ngai baketo ka ajiengi odin kata ng'ol ne gweno kanyo. To ka ng'at maka kendo to monde a dhako mokendo kana. Ok chaka kendo. Ok chaka. Ok chaka. To kata ng'at ma puth kata ng'at ma ok remo. Ta nidwa kendo ta loso. To kendo to dak isem chiegi. Nyaka bed. To gima nyisi ranyisi an ajuoga ng'e tijno bende an kod nyathi moro aneko. To akendo monyuolo nyithinde ni gweng' kawuotho kendo joneno ga. Kata nyaredo sidho kod nyithinde somo. Samoro ng'ato nyalo wacho ni ka koro tiji mitiyo niendi inego ji. Be unego ji adier? An ok aneg ng'ato. In ok ineg ng'ato. An ok aneg ng'ato. In ok ineg ng'ato. An ok aneg ng'ato. In ithiedho ji. An achiedho achiedha ji. To nek ok aneg ng'ato. Ok ineg ng'ato. Nek en ndagla, to an ok aja ndagla. In ok ija ndagla. Najamanyasi to ajakonyo. Jamanyasi jakonyo. Erokamano. Bas iwinjo Nyakwar Mgajwang', Dani wacho ni en ojamanyasi, ojakonyo. En ok en jandagla, en ok oneg ng'ato, en ok okor ng'ato, en jathieth nyaluo machon. Koro gin en othietha thietha kendo okonya konya kane ng'ato tuo, ng'ato gimoro timo marach, midhiero moro ogore kuom ng'ato, to yath makowo jachien ka chando ng'ato gik machalo kamano. Aloko na gi gweno to bedo mana mangima. Jachien ogore kuom ng'ato, gima galagala ogore kuom ng'ato, tuo mo magalagala ma kore giwiro ogore kuom ng'ato, mage mothiedho, to en ok en jandagla, ok en ng'atno endo mahinyo ng'ato ang'ata, en jathieth machon. Odni aneno ka nitie ot ka, nitie ot ma koro wang'iyo kani. E odi kaendi niendi nitiere kit gig thieth mage be in go e ot ka? Kit gig thieth man kodo ka? Ogungulo manam an kodo, to kod ngai, athero malang'o an go. Kod ngai, kod tong' ma dhoge ariyo, tong' ma dhoge ariyo, tong' ma dhoge adek. Tong' ma dhoge adek be in godo. Tong' ma dhoge ariyo ni thiedho ang'o? An abe kaka no oketgi gin gik mane jaduong' machon cha en go kaka ne iloso baba juog, baba noloso gi juog. Koro abe juog kaka ne irwako to wacho ni gidwa gigi. Koro kaka ketgi kamano. Nyaka tong' ma dhoge adek ni be? An go. Mano be ne iloso godo jajuogi? Iloso, koselosi juog oseket kamano. Koro in gi mbi mar juogi go. Gin gi teko. Gin gi teko. Kuomi. Kendo githietho. Githietho. Yedhe mage, to yedhe to mage ma in go? Mathiedho ma. Yedhe mabe ma an go manyachon mane mag dawa cha. Dhako ma kanyuolo ng'ato to tho, kanyuolo ng'ato to tho. Jakisoni. E jakisoni chon iluongo ni Viti. Koro iluongo sani ni Kisoni. Koro ang'eyo yadhno ma dacha cha. Dhako ma nyuolo nyathi to tho, ka okena ka eba achiedho. Taneno ka nyithindo machiedho ngima. Ngima gi yadhno, ma nyithindo mang'eny kata dhako machung' nyuol achiedho monyuol. To kok dinyuol to akweri. To ka ginyisa ni dinyuol, tinyuol adier. Kata dhok ni dala ka. Koro mago gin moko kuom yedhe ma in godo. Iman go. Iwacho ga sani endi jothieth osieko mang'eny. Kata mana e bombe kuonde ma ji odak jothieth osieko mang'eny mamoko wacho ni githietho to samoro bende ok githieth malong'o. Ma koro samoro miyo ji bedo gi luoro kuom jothieth nyaluo. En adier ni jothieth nyaluo thietho? En adier ni githietho? Jaluo to chietho nikuop an kata kaka an ka. Kata pate ma pate gi. Chiedho e oda ka. Ithiedho? Pate ma pate mag Kata jokana? bura ma koro padre mahama gi piem rek mahama idwar riembo. Mobiro ira kaka chiedho to malo bura bet. Koro mago te biro iri? Mano ang'eyo. Gibiro. To ere giminyalo nyiso, koro ere puonji kata ote minyalo miyo jothieth moko ma bandia matindo osika sika ni gin githietho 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 to gima samoro be gionge kata mana gi juogi mar thietho? An ok anyal puonje. Kukwende en gi rieko mar mayo ng'ato to an ok ama ng'ato. In ok ima ng'ato. Ka ng'ama gima ok dachiedh ng'ato dakweri. Ikwera koni ma ok inyal Akweri mana thiedho. ohinga. Koro juogi biro ng'isi. Ang'eyo list kisebiro mwabet kodi kama. Tarangi nwata chako wach. Taseng'e gima ni kuomi. Koro jabe koro ago gaka gi jakuo nyaka wachuni. Kachaka chaka wachuni. Kama kama gima tuoyi en kama gima tuoyi kama. Ma anyalo thiedho, ma ok anyal thiedho. Koro be nitiere sama ka ok inyal thiedho tuo moro, tinyise mondo mi odhi ng'ama chielo. Basi winjo nyakwar Mgajwang' mana kaka ineno jothieth masani, nitie gima dho kisungu luongo ni referral. Tiende ni yani ng'ama ng'ato odhi omanyo thieth e osiptal moro kata kar thieth moro to oyud ni tuone nohewo osiptandno endo, titere e osiptal mabet dit malo kanyo, inyise ni omera dhi ane dhi tem kama chielo, dho kisungu luongo ni referral. Koro itere e osiptal machielo chan. E kaka owacho ni en bende tuo mok onyal thiedho kuom jaluo, ok onyal thiedho kaluwore gi juogi oseng'ise ni ok onyal thiedho, ore kama chielo. Ni dhi ane dhi tem miyo moro kama chielo kata dayo moro kama chielo kata kwaro moro kama chielo kanyalo thiedhi, an wuon tuono ok anyal timo nade? Ok anyal thiedho. Ere ber miseyudo kuom thiethni ni? Kuom thiethni? Nachako Uganda an ting'e ni ok asomo koro akia kata higni. Kane ne koro anyuolo nyathina, nyathi ma wuoyi ma ot maduong' no, koro aonge gi nyathi. Kanyuole cha, chieng' mane ne iruso nyathi ot kaka joluo ruso nyathi lang'wen. To chieng' ne mane oyang'ie diel, to okaw del twe chienge. To chieng' ne mane akete del e lweta, to chieng' ne mane opaye gigi, tiketo kuoma. To twena del. Bas kachako anyuolo nyathi machielo to anyuolo wuoyi. Iluongo ni Odongo, mano chako Odongo mar juogi, kochako Odongo kanyuolo e ruth. Bas koro kamano ma nyithinda ochako chung' koro kamano. Bas koro Uganda kucho wapanga panga to wachre ni ok damen riembo ji. Koro to ne wachwako ga kong'o kucha to an achwako andiko joma chwako na kong'o to jogo ndaro tedo jinja. To kawo mo midhoda mtukni mtukni. Bas koro kane osedhi kamano to an kakelo to awacho ni an ne akia skul ne kadhi skul akia somo daktar pesa bang' dumaya. Koro nakawo ga ka pesa tatwe atweya jwala kasetwe dhog jwala tarenjo ogunia to aole oduma moko tachungo gugni ot. Bas koro kane wachungo no awe skul amen riembo ji Uganda. Gikagi noting' i oduma nochopo. Koro kane achopo kon kawalo katielo nowuok ogunia ariyo. Siling' ma elufu elufu elufu. Ogunde ariyo? Ogunde ariyo. Mano dong' pesa ne ma pesa mang'eny ndi? Ma Uganda. Koro kane wasechopo kacha, kane wasedar wachopo Kokon to wapango ot kama iluongo Mataus. To bas kane wapango ot Mataus, to kane anindo gotieno to awacho ng'at mobiro modho pi ka to biro nyisi kama oaye alupe. Wadhi gero kachando gi akwa dhi dala. Manyiso ni achiel kuom ber miyudo kuom tich mar thieth Ber ni mayudo kuom tich. en pesa, omiyi pesa. Omiya pesa. Mar ariyo. Mar ariyo omiya nyithindo. Omiyi nyithindo. Bas, koro kaduogo dala ka to agero plot alupe an go. Igero plot. Afunjo pesa, imiya siling 30 kende kuom alufu mia 30 kende. Koro igero plot. Gero plot. Koro gero plot, ibedo gi nyithindo, bedo gi pesa. Bedo go. Mago te omiyi. Koro achako chieth Uganda ke dhano biro abira kende kasemiyi ng'ato yath ng'ade madhi luongo ng'ato. To an ng'at molokore dhako kamiyi yath loko dichuo. Tiende ng'ama tekone mar ng'ano Mar dichuo olal. Olal. Koro Ami. oonge teko mar dichuo. To koduduog to ka ok duduog to akwere tekone ok bi duogo. To ka duduog to amiyi yath to duogo. To duogo aduoga. To ng'at masemiyi makeno ng'ato. Bas, nyakwar Mojwang' apani winjo. O dani nigi sigana marabora ma ok wanyal tieko kawuono. To gima duong' en ni ne wawuoyo kuom thieth nyaluo. Koro kik idhi kik iwachi ni thieth nyaluo chalo gi thieth kisungu. Ooyo, thieth kisungu dhiye adhiya. Thieth kisungu dhiye adhiya. To thieth nyaluo en nong'iyo kamoro nong'iyo gik ma opogore mathin. Kit thieth mar nyaluo ne ng'iyo gik moko ma ok thiedhre e yor nyakisungu. Thieth nyaluo ne ng'iyo gik moko ma ok thiedhre e yor nyakisungu. Kuom ranyisi, ka ng'ato omiyo nyathini sihoho, tiende ni mano juogo wang' chande. Ing'e ni ma kata ang' idhi e osiptal idhi ipim to ok ibi yudo. Jathieth nyaluo ema nyalo thiedhe manene to thiedhe. Kuom ama mopogore gi mano, en ni ne nitiere kit thieth mamoko bende. Mopogore gi juog sihoho chande, ne nitiere kit thieth mamoko ma be joluo ne timo ma samoro kidhi ipimo ng'ato kata wuon chira ogore kuom ng'ato. Chira kogore kuom ng'ato, ng'ato dende dhi adhiya to chas bang'e to ng'ato chwe tho athoya, to kidhi ipimo e osiptal to ok inyal yudo. Magi gik moko kuom kit thieth moko ma joluo ne thiedho chon ma sani endi osiptal ok nyal thiedhgi. Bas mago e moko kuom thieth mane wawuoye e kuom thieth mar nyaluo. E pogruok manitiere e kind thieth mar nyaluo gi kit thieth mar kisungu masani ma idhi tidhi ipimi tineno kit tuo kokalo kuom oko mari maduong', oko mari mathin, rembi, olapi, ang'o gik mopogore opogore mipimo kuom dendi kanyo, mano kit thieth manyasani. Ma wawuoye sani to ok mano. Wawuoye kit thieth manyachon ma nyaluo, ma jaluo ne thietho gi juogi, ma juogi mane ng'ise kit tuo manie dendi. Bas, mana kaka iwinjo nyakwar Mgajwang', anyalo wacho ni thothne adoga adoga dom gi nera. Nyaka kende juma manyien, mane kelonu chenro mar 111, en am James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu wuod Gachiel.